inyalo wache yo machal nade nikech kawuono ero gintiere kawuono ka gin mar ng'ato. Yes. Kiny gibedo mar ng'ama chielo to pori kelo midhiero machal gi. One thing, gumana ng'isi gi wach ma Kisumu, kach events osebedo ma Kisumu mang'eny. To gima timore and very clear ni ipenye ni an be atiyo kod gun or kaka politician ka ng'egi example bose chuka maler gi tom nduku migo ne gisimu ke chomo se kichupo ng'ia iluongo gi ni achupo ka koro teuru gi kacha. So what happens is ni mostly jok matiyo kod guns gi gin politicians man kod ideas mag madongis japiny onge. Koro mostly gimomedo go en seche moko en kod pesa. Apart from pesa, modwano nyiewo go mind mar gimdo nyiewo go nyithindo mago koko nyithindo mamadho kong'o to hekol jomoko kod violence motiyo go. In election mondo win ok en idea, ok en ideology kende, ok en manifesto kende. Rigging of election work ndi jomose bedo telo kan kich ne rig elections, ndi jomose bedo telo kan kich ne gitiyo gi violence against opponents. Bagemi opponents gi intimidate opponent, koro opponent oluor, koro ng'acha idhi nene mentiere. Wach matom duku wacho wach mar thiedho papani. Thiedho papen ni before the event tidwaro jomoko ji 20 ji 30 timi changa gi njaga to sama kura ngiwuoyo to gigo koko to gi support Oscar to ka opponent wuoyo to bed pain. At the end of the day the perception catch politics about perception and no ska o pap odhigi pap nadi ni out of 10,000 people mobiro a rally at least 100 mao madho kongo obiro to pako Oscar cha malich matomata to Oscar okao pap. The next time Oscar gingar kendo dhi romo the other candidate will also prepare. Number 2, ng'ami luongo ni gun ok gin jok ma loyal to anybody most of the time. Gin jok ma most of the times te magedhi awinjo ka commissioner zawacho na according to intelligence report margi kijana manyo kaw ka dhi Kisumu ka ni nyok ging'eyo tich magedhi timo. Gin nyo kaw gi to ng'is gin gi dhi chopo kacha tingiso kuma gidhi timo. Otherwise omigi opanga to omigi asere. But ok ging'eyo ni tich mane midhi tim. To en gimoro miluongo ji ni Otieno bi wadhi kama to sem na donje. Jaboda boda mabende akadho Onyango bi wadhi kama to sem na donje. To kagi chopo kacha wadhi kuri. Na in kaw ka wabeti. To gidhi to kama utie en town onge nyama mopidhe boma ma town magidhi beto. But at the end of the day problem mabentiere partly any the youth mawan go feel no ok gibed involved the politics the way they need to be involved. Sani ng'ama kijana mutiyo timo jua kali kata Kisumu okonyal chopo level muchung kata system kata na MP because an MP molichung MP kata bedo kod idea you need a lot of money. Was it make politics become very, very expensive. So the youth do participate again. To give feel na okwanyal chopo kamone gubed no chope nikech gik mawango. So give do participate space mar politics. To how do they participate? Erika me the mako, another mako gun, another mako. And to be honest, let me tell you the truth. Tina kajomosa apply. No skanya lokoni mondo team gini. Do konya timango. Sponsor. Anadwa bedo blogger mari anan gun jok makoni da bedo gun. Yes, gikoni ni gida timo niango gima gidwa timo gidwaro timo the same thing maguns timo in the gi pretend ni gibiro protect but you don't need protection. Kaka for example an ngama uso manifesto an ngama uso ideology abu mi example mar MP morachiel maluwo Nyanza kan kech mondo wa discuss gini nyaka wa discuss even the politicians mabende waneno mopogore erogo to mduku mention mokka. I want to mention to you event mama not emre eliendo won Nyikal no chung MP and MP Nyikal is one whom I've seen aromoga kode to Nyikal drive sometimes salon and I'm a very simplistic member of parliament but okumi no ko represent Joseme but Nyikal no chung bo wacho no jienda ine mi biro gi kijandegi koro tim ni wadwa endelea gi event ni golgi koro kanyo gino notambo jinda golo. The means ni you can have these goons and recruit them but controlling them simekuta mi control gi mae gamo so chupu kamo chope gini ni are we able to control these goons now koro do kasto do possible do katiyo kodgi seche moko I recruit gi
Tingiso gina don mo the discipline na Cleophas. But you meant discipline. Okimino ni mondo ni idine Cleophas. So sometimes good most of the homo ginja end up no negongano Cleophas. Koro just said been feel ni ando ka ngiso kuma the problem antiere ni you can use them for a purpose to give over power you lose control of them. And that is what I saw in Lied Marwon Nikal. Ko wachono jenda ini mibiro gi jogi. Koro wadwa timo event ni mondo waendelea. Mondo watiek mondo waikuonwa. But koro golgi mondo waendelea bagino tamo jenda. The other thing is sama ochopo pesa nini wach mar pesa. Kama ochopo gi wach mar gun en ni gichako duoko pesa. Which is very dangerous. Duoko pesa is how? Ni kijana miluongo ni Fikirini Jacobs chande ka nodhi Kariako kacha to owacho njoka nene dwaro pesa. Pesa en uso ground. Uso ground ni chal kama Kaisari. Ni kapo ni dhi Ugunja to in gi matatu titingo ng'ato kanyo. To kanyo ntiere wegi ma control kanyo stage no. Koro nyaka ichul jo stage chande. Koro jogi uso ni ground. To yudo ka seche moko koro case mancho timekre kuma kijana cha negi kade mtoka mar PS chande. Probably the previous event neno mies leng'eluf 300 gi a different politician. Politician do kono biro miluongo ni PS Fikirini Jacobs to no wacho no mies leng'eluf 10. But dwoko neno 1000 ok wanyal kawo. So you don't even know ni gini en pesa di. To koro ing'eni the problem mantiere kamwachopeni ni gunsigi kagi chako koro on ground. That means ni kata bed ni politician moko hire gi nyaka ni chulgi. Nikech gin kore makoro gi se kaw space, gi control the space. Former Prime Minister and leader mar ODM, Raila Odinga, in his leadership for 40 years, and gima notimoga no win hearts and minds. To ko win hearts and minds neni goteku mar piny, neni gijuok piny. So he didn't have to use money, mondo or influence paro mar ng'ato. To ka koro chuno ni nyaka watigi pesa mar influence mar loko pach jo piny, to gini dhi bedo kama koro tek nikech koro ibro bet ni jomoko omi pesa mang'eny moingo jomoko. To mae makelo lweny mantiere. Koro sometimes you are forced ni mondo ichud to ino ki biro ni chudu ini biro liel nikech gini tiyo kata koro liel tingen kendo koro liel kama ne sani koro chopo kama koro doka koro family man kod liel kaw maiti dhi korego gi maiti dhi ko nikech jomoko ma njore obiro mo take over the event to kitwa gi kabidwa kaka joluo magi ne gik mane nokwatimre kama luongo ni kanisa for example. Kanisa ne en kama kaponi kata lweny wuok nyare ge kanisa. But okay, give my rights, Ningato, Katamla UN, the United Nations, and during war, they are secluded places, Makaka Saringo Bodonje, to Kolo Kenyal Way, Eja Manores Rock. Namaso de Canisa, in rules of war, you don't go inside the church, Mondegonga Mosado de Canisa. Nacha Chalkago Mosaga surrender. Namosa the police station, Nacha Gamo surrender. Lastly, issue more police. Apparently, police will be overwhelmed. Gima timre koro nego bedni kabera inya for the sake of the Luo mana kaka in kod an ginduku ne wabet ka mara mingi ka wacho ni mandamano gi are now unnecessary ba mandamano no dok piny. I believe it is very possible ni Cleophas Omondi give voice mari Anosko Omondi Duku Tom give voice mari we can try. The only problem is these politicians are throwing money left and center going against them but the better more because we go do to joka to work again gikoro be ni cage chande cage politician osebedo sin kagma en cash cow. Cash cow ni samaja siasa ne every time en gimi paro kuome en wach mar pesa ni wach matin to pesa to policy bende onge koro. Some of us kawadhi kuondego and if I go to funerals madala kuja to mduku I'm reporting to you. I drive myself sometimes to kadhi kacha to benda walk nikech I've always told our people ni Oscar to mana policy, Oscar to mana ideology. I think ni kata nyikal bitiyo gi mano anaparan kapo ni jasiasa obet ma ji ong'eyo kite dija sema bende ji ong'eyo ni kotieka to wuok kaka koro matimre Bungoma cha Didmas Ponyo na wuok ka
to kowuok to jopiny te luwe ka jopiny te luwe to ng'e ni dhi timnadi idhi migi pesa ng'e ni ketho nyaka liend ng'at chande koro I think ne en just ni jopiny onego bed lokre en na ni seche ma jopiny bo dwok piny ahinya gibende pachgi dok piny to koro gini dhi hinyogi but ang'e ni with time before we get 2027 our people will know the type of politicians who are there to destroy nikech koro ji tho to gini ok onego bed sa asaya ni ji odhi e kanisa nyoro ma Milimani to ji ariyo tho kini kendo ji odhi kamoro ji ko motho ji odhi liel ng'ato liere gari ma ji liere gari ni mokwongo for example actually by law it is illegal ni mondo driver oriemb gari ka jomoko liere gari because it is life mari it is life mar politician miting'o it is life mar jok moliere gari gi kamano. yes Adeno make kanyo nikech sani sa osechop mar kawo yweyo to gik mwacho gin gik mangima kendo duogo kamar mondo mi wamed kologi wamed penjo mathoth ahinya kama gintiere kae kendo omosh wuoda kiny wacho ka neno ka ntiere Nairobi kaole ka kendo mogitivi ler Regan Omondi asedonje twaka ka ntiere Mathare 4B adieri en ni njore matimore sani sirkal ong'eyo maler gima timore ka giwacho ni gisewinjo ni jok moko dwa ni monjo kanisa to onge gima gitimo koro ginyisowa titimo nonro to nyaka nene pok nomiwa adieri mano mitimo gi obila mano wach mantie kae owacho ni omiyo ok dwa kawo ndamo mano ne josiasa mano matiyo gi youth wan ok wabiyie nikech ng'ato ka ng'ato nigi haki mar wuotho e Kenya kae kendo guns onego rum. Erokamano nya Regan Omondi kuom ote mari nitiere ote machielo madonjo kar ka mar injinia Lazaro Kanyamboka poka ka yweyo ni owacho ni uwinjo wanie jopiny wantiere ground owacho ni wach njore ni en gima ka wadwa tieko to nyaka wa blame both sides ayie kod statement mano ma nyong'o ogolo mano moban welo mano madhi limo Kisumu from ting'o guns sama ng'ato ting'o gun mawuok godo oko to nitiere possibility ni gibiro clash kod youth local youth mano ka gima guns mawuok oko godwa chiemo e their territory then joma oting'ore kodgi blame omolo police mondo mi obed ruthless without